a 50-50. Now, promise me ni iweyo. Kata suzu asai ba asai goluru nyinga Kunde gap neno kuyanya mangwanya duanya kakwere ni. Kijana cha polisi wakati yuko ni. Ng'ama nogolo siri mar ajwang' kane Evans noruwo kong'o ane live no. Koro Evans, in mane ruwo ne nyathini kong'o. Inyalo nyisowa ni why did you do this? Onge gima wadwa wacho kae wan request tu for Ng'ane wini ne ng'ane kama wuoyo. Dua uruka kuwero mwakni urangwa kagi nyinga ka kuwero lakini nyinga juang. No, lingane komo. Isuzu nyinga juang sana Isuzu asayo. Apenje Evans. Wuoyi maduong', apenji baba. Koro Evans. Ana kieka kadeji omera, ana tedu. Ine mane ruwo kong'o, to nuruwo ne ajwang', awacho ni juice, umadho juice. To juice ni ok nen juice. Koro donge nyiero. To nyathini kara ne ber mos makata chiemo ok nodwa, ok nochiem. Apenja ajwang'. In muodo mana gine ondeng. Owacho ni asozu. Ya wasuzu werigi story na sai. Okawere gi story no. In adier. But we have to learn from this. Lakini nyinga juang koro wewu. Ajwang' did a mistake. Goe uru full stop asai. Sawa, no did a mistake. Ayo yanya Donge neno kaya. He did a mistake. Well, Suzu, yes, he did a mistake. No, he did it wherever. So will you punish or what will you do? Yes, Evans Gimangi somo. Bila no TikTok ka. Kuro wasenge anyolewa tia yako maji. Anna bede nane live mara toti nyako leta ka yuak na juang mondo drop video. Ma gocho ne nani? Mochuna. Wakiso kama. Mochuna ma gocho ne Achi Abi. Abi is a very understanding woman. Ema no command ajwang mondo gol video no e social media. Dog nane live mara toti. Ka une manu support toti. Koro mara nang bendi koro ni dini. Ajwang kara tomo la. Anyan ka wal tomo la. Dog une jwa unga jwa kare buta ko ya live. The evidence not homology. I don't was blank. Money question. Suzu Gimali Gabi. Unigi enough evidence ni not homology don't ungo. Koro watimnia ili to kill mali safi. Mi awijo aneno ka list moro kalo ka ni LWQ. Tem ni mi jog LWQ moro monegi migi ni mondo la. List nini we Suzu. Wamedo we Lisa wacha ni don't do me I don't do me. Wekata medo. Keta top. Chibela, I'm a good person. I'm always a good person. Lakini wano kwadwar ni wano wacha dir kai. Adire mwadwa. Ueru nuselo so list Gimali safi. Chak number 1. List. Watch pio. Number 1 List na chako ke number 1 tensi. Number 2. Mara reo nen asoro comedian. Number day. Ne awe ni juwite na bende ketu wang'eny. Ana nwakwano ji ariyo. Iwacho ti wacho no ng'othonga. Two things. Nojimo no elera ni en ong'odu mona toti namba dek. Asoro mamo. Number 4. Wini sani ng'otho ng'a. Kendo oramba kuma. Ogini. Onyodho. Number B. Queen B. Number Winnie Senex benika aparo. Winnie Senex. Winnie Shanex to. Ne, iwinjo. Atoti na ofisika mwenani. Atoti gi Asoro. Asoro na wacho nyoro maler. Ni I don't do men. Winnie bo wacho kani I don't do men. Winnie Ongezida yinya kabedo namba 1. Namba 6 en ng'a. Dhia mbele. Weluor baba. Pap mari. Useloso list gi Suzu. Wuodi yote. Wato angili. Ontiego. Are gayo. Ero. Are tere. Namba 7. Namba
gite namba Sozu. uchiel. Ne, na wachi kar nyamo mon. Ketauru number 1. Winnie Weuru gola number 1. Ngawa ususu. Winnie number di. Semia namba 4 e gimo mi wasechope wadwaro namba 7 ni en nga. Atotinya kuni kanyo. Okay. Don mutimo maracho katiye yuagoro. Geta uru namba 1. Namba 1 ni Meloni. Ne, ane number win. Ane number 1. Weuru gola number 1. Ubati manandeka. And number 1. Munda amani ni pesa ma wuok Europe. And number 1. Arjo Rainbow. I'm number 1. Dunde ni wareno. Ini gi duol kaka sora ka de chuo. Ini nyalo wuoyo ka sora. Lady Yolanda. Koro kumong nyinga dhi. Evas dhiyo lakini gimado akoni. Ne, and number 1. So weuru gola number 1 Marjo Rainbow. And number 1. Dung Rainbow no ine Rainbow kanyo namba 1 adier. Ne Cindy. Be gipuonjo Cindy kendo. And number 1. Silence number 1. Ne, nyisa uruni rabolo mawacho ni Winnie be awinjo ni nango aleko. Aji bale mi anyera aji. Aji riambo. Ne aji da bet namba 7 aji. Tina.